shikilia. Aneno ka kore kaka ngato donjo kacha chiel. I'm very sorry for what has just happened. It is a technical error, but our technicians are working on it, and so we are resuming immediately. After that, we are very sorry for what has just happened. Ingeni gik miloso gi lwet dhano momiyo an adwa ni koro akel technology moro ma gimoro inyalo los kata gi ng'ut dhano. Gik miloso gi lwet dhano gi koro felowa. Iwinjo? Koro sani wadwa kelo technology moro ma gimoro inyalo los kata gi ng'ut dhano. Iwinjo? Aneno ka usedonjo kacha usedonjo ji 5 to ne wan over 30. Koro inyalo share kaka ni share macha mondo wadhi mbele. Boss Bazoo mago jok mosedonjo ka inda aneno ka usedonjo ji 6 and wadwa mar resume gi kumono wego naserwa kaluso but koro nitiere gimono timore kanwa pin namba jathum mondo koro nwa support to odhi okodhi otimore. Fredo Gallo mago jok makoro donjo mokwongo. Ingeni jok mokwongo donjo ma jok makoro nyaka koro paki. Keta Nelson wacho ni good we celebrate. Un ji 7 un ku share gini en 14 un ji 8 sane ku share gini en 16 to wachopo kuma wachope cha nikech jok moko koro pod neno mokethore cha un ji 9 kora kwanu kwana kamano ku chako ji 10 ni tuketo thum jatelo kiwinjo ka wacho na 10 tiket thum no dhi aneno ka somo 10 koro ka somo to ka Manigo ni de nuguru Kenya watu ni pamoja Felix ya waidwa mio nindo tero kendo aneno ka Jose donjo kacha twelo chukuru 20 aduga luzo ketendero I am Odin Skovi Wachokachani. I was wondering, I thought I was off bundles. No, it was just Shikilia. Jackie Sungo Sedonjo. I'm seeing my learned friend is back, and so I have to address her in English. I'm telling you that it was just a technical error, but our technicians have worked on it, and we are proceeding. Kwa wale ambao wanasikia Kiswahili tuasema poleni sana kwa tatizo ambayo mote mwanano. Kiswahili tingine achaki di nguvu. Achaki nguvu tudugo omialiet, but wachaka temedeme. Watazamaji, poleni sana kwa yale ambayo yametendeka. Ilikuwa tu shida ya mtambo, lakini naona fundi wa mtambo ashafanya kazi. Sasa naomba kwa wale ambao mlikuwa mnashare kushare watu na watu. Nitiki moruka. Baba miato. Omari adi nyuol. Maraketi bwana. Felix kora gachichania. Shikilia. Felix wachoka chane Omari bwana gino korote mateke klal makolal ti man gik molos gi widano. Gik molos gi widano go felowa. Kaso boss wonya sembo wachoni bwana mi walusi ka pok nendo terwa bwana. Mi walusi ka pok nendo omedre. Kaso Shaz wachoka chane Omari Nash unasema nini? Nasema kuwa tulianza mapema, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa na shida kwa mitambo, na hata hivyo naona fundi wa mtambo ashafanya kazi na bado tunaendelea sana. Waomba tu kwa wale ambao wanatutazama, unaweza share na marafiki ili ifike 20 na niwaletee msanii ambaye anajulikana kama Aluso Tibim. Alafu pale pia naona Omari Ijakeanye. Do you know that Nyathi Kiswahili not homa be? Claro, you are quite animate, serious. My personal person, much love. Mana call they watching my person. Me walusi Tibim. Samawa neno ne. Tumno meet naga. Fredo Gallo watching it's well MC Omari Nash. Waduge wange mbele pamoja abanga wachoni dhano kosokiri odongje bich munda kela lusi odongje ngwen anano kosepeto kacha 16 odongje ngwen munda kela lusi DJ Vincent wachoka chani locked konya kapod angema alisitini. Share umonyo pale marubuta ibo sana otichile kwa zati ya
ukonya kapoda ngima. Jiangwen mondo kela luso. 4 people. Kuchopo 22. 2. Lin post ya watu ni Nash Marwa. Lin share. Nataka ifike 20 alafu nilete Aluso TBM. Watu wawili ndo wamebaki. Share ikifika 20, mtu mmoja ndo amebaki. Mandela Ugodubondo, karibu sana. Joe James anasema pale, Banga anasema donjuru bwana, yani ingieni. Nasubiri mtu mmoja, alafu naleta Aluso. Mtu mmoja tu. Scovia hivi bimia le bwana. Awe ni kuongea neke ndio neno. Wambe wakia? Dr. Catherine Alumya Mungu. Two people tuanze. Wawili. Lucy Nyathigi Tony. King Mother. Lin Poshi Manonya Makamba. Mtu mmoja amebaki, mtu mmoja share. Mtu mmoja ndo amebaki pale. Nyathigi Tony. Angeni koro mtu mmoja no chindonyo. Koro wabe pinyano koro dit koro. Shikilia DJ. Shikilia. Baskoro kumuchope makoro jarie mudogni. Baskoro don warwa kunwa Lucy. Wadon warwa kunwa Luso. Wadon warwa kaluso. Okwati ni ukulunge ni Aluso. Ilunge ni Lucy. Alusi TBM. Ikunge keta Lucy noko keta TBM ndo. Wakungo keta Lucy. Wakungo keta Lucy. Wakonya bele TBM Lucy. Aya, wacho kachezeni ati Kamba finest. Very nice. Anenoka boss wenye simple like gini manoma. Keta wacho ni good night to Korea. Calvins Juma wacho ni yamse mbali nasha mwori. Kopo pani dhene ndo ne tuwa dhene ndo. Dangu dhene ndo kapuko kele Luso bwana. Awe itwa Kalusi. Anenoka jikoro nekajecha Prare. Magidong Prare. Dongo wacho ni kodo wanyo Prare walunga Lucy. Magidong Prare. Kusu magita neno. Magidong 20. Mari ngeni wengine at magi Prare. Sawa. Becho donyo 21. Lunga Lucy. Koro chopo sama koro warwa Lucy TBM. Karibu sana Lucy TBM. Choriko jingeni wase luongega. By the way okni ati ni kore ka. Aluso karibu sana. Bwana Ketum samoro Kaluso. Yeah. Shikilia DJ, shikilia.
mana kaka nwa kono ni every Wednesday wabedo gi jathum ne wasekele mokwongo to chal mok nyal geng kor lwasi ingeni gige wagi ende gin gik makwong kane kamera to dhie radiator to dhie mediator kore ko dhie transmitter to dhie emitter to dhie remote kore ko luge TV to kale microphone to microphone te yaoja koro aoja ne nitie kaka odhi owilore mag remote no kwany radiator koro radiator could not transmit the transmitter into the remote ang'eno kusomo meli omiyo gigo nyachando but mane gimotimore serious. Koro we are very sorry Aluso is here and we are very happy with you my friends. We started with the introduction but koro chuno we have to go back because we know there are some people that have just joined us and so we shall go back. Every Wednesday we are here with different artists and so today in the house we have Alusi Tibim. Agene bwanyira Alusi ngat moroma no mana koni ni ano kanya gine ka poko timre ko to kori na ka timre cha Alusi chakiwa nyingi in nyingi mani kipande ilongo ni ngawa. Okay, I'm also my fans te manena ngata manena through Umarinash Facebook account. Nyinga maril mani kipande longo ni Lucy Atieno Radol. Lucy Atieno Radol. Huh? Yes. Artist name iloni Alusi Tibim. Yeah. In bracket King Mother. Yeah. Ano kanga topenja kane Alusi ango mi luongo ni King Mother to yini nyako. Okay, gimomi iluonga ni King Mother. King Mother means the only Oangla female artist with a unique dress code. Yes. Okapani nti nyako magothum marwakore kaka rwakora. And I'm very unique. I put on a suit like a man. Yeah. Again? Kanda bongo man fashion. Hey! Umu wajo just to pardon what she has just said. Gimomi iluonga ni King Mother nikech an enyako mangi unique dress code. Yeah. Ana rwako suit kaka wuoyi. Onge Aluso, that's great. Ko iwacho ni inyakanye. Okay. Alusi Tibim Nyakisumo. Inyakisumo. Yes. Okay. Yeah. Anya Kisumo Nyalenda. But kalore gi sani wago dala Kisiam. Yes, kori luonga ni Nyakisumo Korando Kisiam. Okay. Nyakisiam Korando. Kisian Korando. Yes. Mano Kisumu. Okay. Yeah. Nitiere gimoro ma ng'ato nyalo gombo penjo Yeah. ng'eni sani jineni mang'eny jok moko machalo kaka Mandela Woodbondo. Yeah. Mandela Woodbondo nyalo gombo ketho lwete. Jo James mono wacho ni kik waluonge ni Jo James waluonge na bang'ani. Manga manya gombo ketho lwete. Yeah. Iwinjo? Yeah. Jing'eny ka baba. Jing'eny ka ng'ato kore kodo jiluongo ni Lesh Nyagem. Yeah. Lesh Nyagem nyalo wacho ni bwana owadwa moro poko ketho lwete. Onyalo neno kako timi. To kowe mano. Dismas okendo. Dismas okendo nyawacho ni bwana. An koro adwa ketho lwete, tadona ketho lwete gi jatho. Mano siepa Dismas Okindo, mano siepa kantie Kapenguria. Okay. Thank you so much. So wachane kaka an anyawacho ni an kakumari I'm blessed gi mona ngwen. An kakumari an gi mona ngwen. Iwinjo mana golo status na. An gi mona ngwen. To an gi mona ngwen gi nyithinda uchiel. An bende reme. An gi mona ngwen gi nyithinda uchiel. Mano Beldin, Melian, Kolion to kod Kolon. Gi nyithinda uchiel. Awacho maber ni achako maber ni an iluonga ni MC Marinash. I'm a married guy with 4 wives. 6 kids. Koro ibe wachne jogi. Okay, Alusi Tibim. I'm dating, but I'm not married. Yes. Yeah. Ere pogruok mar dating gi married. Okay. Many so in a serious relation. Dating any anginga maero. But aparo ni in 2 months time coming kuro wadi kendre kabisa. Okay. Yeah, hapa na wache lela kuinjo. Iwinja ingat ma koro ne watch gini nikech koro gini series is no koro radhi dhianyo nungano live ne wang'ni Alusi nyaka para e thum. Fredo Galo wacho ni wang'ni kigolo thum Yeah. nyaka pare ikocho kanyo Fredo
galo weko so donjo wange imosi kasto abanga wacho kacha ni Kisumu donjo wange maningini oembo ya Kisumu kore uchalo nyimine mano the county MC Wakanda wacho ni MC Wakanda locked. I salute to my ever best artist Lucy Tialala. Yani karinga ge fans manoma. Thank you. Kennedy Koi wacho ni Omari bed jagam wora. Omari ngode nyake gam. Omari karo gitabe. Ken give me want to go serious wako. But Lucy ma wa bit serious. Yeah. Ken is one of the people ma work team mama. Inge team mama Homa Bay Gladys Wanga. I think I've heard about it. Gladys Wanga magi jok moko manoma magi jok moko makoponi ka kiwinjo wacho no kata ni koro niago campaign mondo koro kawi Ken but ongama nigi gari medo. Okay. We gari moko mibede. Ni gari mibede en mapeny ni idonjo tibe. Okay. Manu machalo kaka Range Rover, Prado, ema Ken riembo. Koro koponi ati ni ineno ni nyalo dak life no. Yeah. To inena to kamera mondo gini to koponi neno ni idwa chando ni Nairobi nyaka chieng. Besawa. Besawa ok ni kura semi mondo dhi ne Ken. Okay, so mimanyo ne mana ber. Kura Lucy, adwani wago thumi moro matin, iwinjo to kod duogo. Ti duoko penjo maneno ji penjo ge nikech aneno ka abanga wacho ka chane ne you will be two kings. Now you will be two kings. Abanga bwana elaborate ngeni uko winji you will be two kings. Pardon? Don't need for any so long. But matter of the Obanga. Abanga, what do you mean? Abanga wacha nigi mi wacho no bwana gino ko winji DVJ Pint. Mtijo moko mangi nyingo mere ni DVJ Pint. Wacho ni Omari tonyero baba gonwa thum. Thomas Manyala wacho ka chani MC Omari na chaneni Moos. Aneni Moos. Hey! MW. Shikilia. Aluso ingi tumacheni. No. Walokane moro. Angitumbe mang'eny. Okay. Adwa niketa ne mama mzazi mondo koro. Mama mzazi. To mama mzazi no wigi kikwil. DJ Gling Martin. Mama mzazi no nitie gi video managolo. Okay. December sani en gi 8 months. On YouTube channel mara. Yeah. Koro you can like it, share and then subscribe on my YouTube channel. Very nice. Lucy TV. Very nice. Koro video no ide na men jathum koro. MC Jafwambo akupale. MC Jafwambo wacho kwa chane ndio nimeingia tu sahi. Ndio nimeingia tu sahi but unlocked manoma. Aneno kaya chakaya. Gimwa kwa yo ingama watch gini inya share mondo wa promote. Meanwhile number no pin malokanyo ene monde ke caption wandiko manamba ni to support Lucy. Doni ketu number ikacha ni wacho ni 0728 358 472. Meanwhile nitiere live mono wachako mokuongo maybe jomoko watche kuri nya share mamondo alatgi ni ngin ngatu samoro kore kodonjo wacho ni watu mari utiko live ka uno chon wan kanya ka sauchien tuko hapa mpaka saa 6 kwa wale ambao tutazama kwa wale ambao wanatutazama chako. Sunge mliwanya kiu Kenya sigombe. Sunge. Ajeni mama. Sunge. Mano milisaimu. Ya sisi ndani ya nyumba. Lucy nyapiki Kisumu, ukiongea nyati ya jini, sauti na lorope. Nyati Kisumu ukiongea Nyatigi Simon nyatigo uma sauti na lorope. Awere mama nyatigo Kenya Jenio nyatigo uma Nyatiga Roslina Sumodade Ea Rosemary. Awere mino nyatigo Kenya Nyatigi Sara nyatigo uma Nyatigi Sara na Suminade Eumo sona macho ine chiruka Asule mama nyatigo uma Nyatiga Rosi nyatigi Pati Nyatiga Chino Awero Nade Severo Pesto Mami Suminade Nyatigo uma nyatigo me Janyuani ya waiga malongo Eumo sona William Kasidinera Asuinade mama yangu Nyatigo uma nyatiga Chino Nyatigi Sara Awero Nade Patricia William
moko gigolo giwito, moko begi nyumecho. Abortion is a crime. Mon mang'eny mako ich, nyithindo moko gigolo giwito, moko begi nyumecho. Lakini mama nyathi gatieno, minwa ya eno nyuolo jagoma, sauti na donge koro winjo. Usiwakanda. Lakini mama nyathi gipati, jeni nyuolo jagoma, sauti na donge koro winjo. Mami mosono keshpa. Pongezi kwako mama yangu Jeni. Pongezi kwako mama yangu Jeni. Jennifer. Pongezi kwako mama yangu nyathi gatieno. Pongezi kwako mama yangu mami. Mama yangu. Nyathi gatieno nasuwe banjo. Mami ya nasuwe. Mon mang'eny mako ich, nyithindo moko gigolo giwito, moko begi nyumecho. Mon mang'eny mako ich, nyithindo moko gigolo giwito, moko begi witecho. Abortion is a crime. Lakini mama nyathi gatieno, minwa ya eno nyuolo jagoma, sauti kwako mama yangu. Lakini mama nyathi gipati, jeni yono nyuolo jagoma, pongezi kwako mama yangu. Kamano jagoma. Pongezi kwako mama yangu Jeni. Jeni ae. Pongezi kwako mama yangu mzazi. Mano mino masna. Pongezi kwako mama yangu Janyo. Mina Lucy TV. Pongezi kwenu wazazi wote duniani. Pongezi kwenu wazazi wote duniani. Janyo na malonga ina Lucy. Mana mina Lucy jabe. Mzazi na mabera ina Lucy. Rosemary mosana jema. Mami netera somo. Ukiugea na tigo somo. Nyathi gatieno nasuwe nade. Right. Ai. Ngoma tamu sana kwa wale ambao hawaelewi Kijaluo na bado wako locked na kuambia hapa ndo pali pa kuburudika kila Wednesday chilungu ni Jumatano. I really love the talent Lucy TB Mano Calvin's Juma. She's watching ni kama mama. Abanga anasema nani kama mama. Alafu Abanga anasema keep up the good work. Thank you James. Gisungu tukwenda gachunya mambo. Nicholas Otieno Joe. Keep up the good work. Nitigi miti moga maber. Thank you. Wasumana weri ni mabilongo ni wao. Penda na watu mabero. Apenji. Aparoni Alusi. Ingeni aero ketoga ono ni kecha apa aginene aketoga short form. Aketoga short form. Ilo kanga tilungo ni nation kaka nilonga ni nation. Iga ni nash kata nasho. Nasho. Koro Lucy kora oero ngado machek ni aluso an ono kuma gigole gana kya bate ngare ka machek kamano ameru paro nene wan galuso e ot kaende to one gi hosts mangen iwinjo one ka gi Scovia say hi. Hey nyatiyum esongro ke yawa na mono ya duchwe nyako sande kura wiro be omani kora doga lips ne mayo moka wiro doga no ka wiro doga aluso adwana we Scovia penji moro matin kasto wacha kwa the break to kwa duogo ti penji ge Marian has been a director, he has been a manager, and so is the one that has been running this account for long. And so today I've decided to put her on a camera. And so Scovia is going to ask you some few questions, and then we are going to listen to your next song. Then we shall welcome Marian. And I know she will also ask you some few questions. Then I'll come and then we summarize. We summarize everything. All right. Mani gina wachu gikmono nekana. Gimaneja mabiro do. Koro Scovia. Yes. Penya na luso penye moko matin.
Aneno ka Lydia wacho kacha ni King Mother mani ngene nyamumbu. Donge ni nene kocha. Yo madua. Scovia. Do kendo mar ariyo Scovia Nyakoredo, wan ka gi Lucy Tibim pamoja na Omar Nash. Lucy Tibim under mar penji. Kaka India tuma biro manyien. Challenge mage minene itum. Kaka jatuma upcoming challenge mage minene itum. Okay, kachako mokwongo. Yeah. An gi kaka ng'era to gi jomong'eya ano kan upcoming. Yeah. Nikech mokwongo an achako thum 2008. Ema chako thum kane band mar Jack Nyadundo. Owadi Tony Nyadundo. Yeah. To aparo ni kanye mana gone drum. I'm a good drumist by the way. A professional one, not just a drumist. A professional drumist. Yeah. Koro kanye mana chake thum 2008. Koro joma kia to paro na Lucy nyoche kodonje thum kata Lucy en ng'ama koka chako. Yeah. Jomong'eya to ng'eya maber. Yeah. Mapani sani an gi higni 13 e thum kae. Correct. Penjo mar ariyo Lucy. Yeah. Ikwacho ni India thum, in ng'ama no chako thum chon. Correct. Koro en wach mane mi jo thum mabiro bang'igi ma pod tindo, advice mane minyamiyogi kaka in ng'ama osebede thum man gi experience mar thum, wach mane minyakonogi kata advice mane minyamiyogi? Okay, advice manyalo nyiso my fellow artist maya chien. Yeah. Kata okay, okanyacho ni an malo gi kata na mora ma nyalo wer ngata kata artist mora maya chien man gi talent. Kikimiri haraka. Yeah, terimos pini teromos thum dwaro dhi kenda idhi adhi kenda jakinde makeyo. Yeah. Kata na chako chon tok nanye ni anyalo bedo gi nying masani an godo. Okay. Kecha aparo ni nyinga ousore kabisa. Yeah. Mukapari ntinga makia Lucy Tibim. Nyinga paro ni jiwinjo nyaka Pumbega nyaka Sweden. Yeah. Penjo mar adek. Yeah. Itum ka inyayudo ni ng'ato donji wer. Nitie jomoko inyayudo ka ng'ato wero ne pokne. Ama wer ene gimoro manowuok e familia gi ne gin joma jower. Koro in mari ni ere kaka nochako mogikori chopo kama intiere ni? Okay, mokwongo. Yeah. Aparo ni asa ng'isi gimoro ni thum na chako 2008 to nago drum. Yeah. To an gi gik mabeyo makawuona kelo ne jopiny. Adwa ni ung'e gima Lucy en. Yeah. Nikech samoro neno ka ng'ato go thum to neno ni maybe mano e sikul odonje thum gi wiye nono. An gi gik mabeyo adwa ni kel na Basha cha adwa tang'o ne jopiny gimoro amora mondo ng'e kuma Lucy nochake thum. Yes. Idwa kelo Basha Kabisa. Nitie gima adwa tang'o ne gin gik ma very delicate. Let me just tell them kumakoro chopeni. Aluso is a serious lady. Mana kaka winjo nendo owacho ni nitire surprise modo miu muwoke Basha and sama podogolo Basha no I have to appreciate all of you jok ma watch ka ende wan gi Sylvester Okoth Otieno, wan gi Oliech Karao, ma is watching wan gi Nyamumbo. Kore ka wan gi Lydia Posha kuna chenye Luso anataka kutuonesha kidogo. Then tuko na watu wako wengi hapa ndani, Nicholas Otieno, Joey, watu wako wengi, Nicholas watu wako, Steve Kolo ameingia. Samukelo no endo ngene odhibedo joined ge fellow host miluongo ni Marian Magedhi tango gogino. Koro Aluso, koro tang ne jopiny sama Marian donjo. Okay, mokwongo adwoko my host iluongo ni Mary Scovia. Adwa na ng'is jopiny gima an. Yes. Aparo ni oking'e ni okiwacho ne jopiny maber, koro adwa na lergi. Lucy is learned. She's a learned lady. And I take off from 2006. And I have a C-, that is the main grade manayudo. To papers gani tie kendo ler kabisa. Koro nitie samoro fans wacho ga jothum ok somo. Yeah, exactly. Ana somo tamor. Noka chando meno ana somo. Lith lwedo gi aparo neno lweta gi. Lith lwedo gi okrom. Samoro janyuol ne nigi pesa to nyathino ok dwa somo. Yeah.
to an kaka an ng'ama minwa ne hustle matek natimo kinda matieko school asomo New Kisumu High. Yeah, and asomo New Kisumu High. Asomo in private school. And I got a main grade over C minus. I'm so proud. I'm very much proud of myself. Yeah. Koro kwa chako mokwongo. Certificate muneno mokwongo ni. Magi gin real certificate. Aparo ni neno ma endi kantiere 2003 ma join form 1 o ma redwa ni make. 2003 ma join form 1. 2003. Yes. Apani kakoro en oneno manoma. Oneno kabisa. 2003. Yes. Marike 2003 no maber. Malo. Mane ma join form 1 and I was number 1, position 1 in dancing competition. Miel marach. Dancing competition position. Yes. I lose a dancing competition. Yes. Kama gine, mano is a certificate mar New Kisumu High kumanda some. Anene. Correct. Number 2. Ke rubber stamp nika rubber stamp time mondo gingeni it is valid. It is validity. It is valid, yeah. Mara 2. I was position 1. My koro Miel Mar district. We kora along Marian mono receive. Yes. Marian, I want you to sit there so that you people receive those things as ladies. Yes. Scovia poda wacha giman. Mondo jiong'e ng'eni samodungi interview ti ikori. Itimo gik ming'en ni timo. Exactly. Gimo miane thumka, momiyo Alusi jathum nyaka sani. Mara 2 mokwonga sagolo dancing competition. Mara 2 pod still in dancing competition I was number 1. My koro 2007. Iwinjo Mari Nash. Awinji. Ma 2007. Mano piemo biro Kisumu Kenyatta Sports Ground. Yes. Ma koro piemo donjo Kisumu Sports Ground. Correct. Dano kosokidi. Dano nyaka kumwagi kendo Alusi pod dhano. Aya, nitie gima wacho moment momoro dhano. Wantiere gi class miluongo ni 936J. Mano class miluongo ni 936J en class mar drum set. Iketi gi bunde mimuro. Alusi adwani ya. Yes. Iwuoyo tamenyo gigo koro. Kuma koro chopeni. Correct. Adwani wuoyo to ana menyo gigo. Correct. Koro adwani Alusi wuoyo to ana menyo gi. Yes. Alusi wuoyo to ana menyo gi nikech. Correct. Koro sani wadwa gi maril. Correct. Bas. Alusi koro correct. In wuoyo koro. Koro mae iluongo ni under class 936J, Nabedo number 2. This is Kisumu district. Yes. In the year 2005. Jothurwa kenu neno gino, takena yuenu kamera. In the year, where yuenu kamera. In the year 2005. Kane form 3. My yes. Class mar drum bunde mimuro. Yes. Magi manago e school. Jomano wasomo go kaka Boyeta Tangi. Boyeta Tangi was your classmate? Mano wasomo go na mbele ne nusomo DHT ana somo New Kisumu High. Adier? Correct. Na yombo chuadua. Yes. Mano ndo 2005. Mariana, I want you receive gigo certificate mara nuso lalgada chiel. Yes. Mae kenda achaka 2006 achaka bedo number 2 Kisumu district. Gina inoge. St. Teresa's Girls. Kumanwa PM. Kemenjo mawajo ne ya. Yes. Kemenjo mawajo ne. Wane malen. Kabisa. Bas. Mago music. Okay. Kora biro ka. Kae makoro lich. Mae makoro lich. Lucy Atieno Rador in recognition of being the first female winner of sex attire exchange. Sex attire exchange means King Mother Mabirecha, the only female artist with a unique dress code. Nachakura ko suit chon. My certificate man in school because of the suit. Chapo engineer. Correct. Ka wan fi mono chando wa inni yudo pesa kanyi mar suit. Suit nitwango na baba nitwanga. Okay. Correct. Okay. Ingena nyathi mariek makoro suit ne bira. Marianne, why don't you take those things and display here? Because I want these ones here. Inko mi kama iketu machigni kwa choro. New Kisumu High. Yes, sex attire. Songesha juu kidogo waone. Correct. Very good. Koro mano nyiso gima Alusi gimo mi arwako raka dichuo. En machielo cha.
Very good. Kadichuo. Mano certificate mana win school. Yeah. It was the year 2005. Nikiwa form 3. Aya. Naona Lynn Poshi anasema Nash 86. Yeah. It calls female the best female winner of sex attire exchange. Sex attire. Sex attire. Yani kuvaa suti kama mwanaume. Hiyo nilianza kitambo nikiwa. Sex. Yes. Okay. Alikuwa wajini sex inche. What is that? Okay. The next one. In recognition of being the best female rapper. I used to rap before. Yes, I can even rap now kidogo. Angna mi chance angno rap kodi. Angno rap kodi timbalo patano kene. Maano mar female rapper. The best female rapper in school. Iyo ni. Marikare rap ni nugu ga John. Rap ni nugu John. An kapokotiko show. We have to rap. We must rap. In rapping, awachoni time mane wa rap sports ground nitie nying miluonga godo mana rap go makata ninji ni maywa gam Kisumu town nzima ong'eya go miluongo ni rude girl, but I'm not rude in nature, and just a nickname mar rapping. Koro time no ido ka Pengle Gini ne host gaji. Pengle Gini ne host ji. To samani gi host ji no. To kaji ogo ka Pengle lunga munataka nani rude girl rapping tabiro. Koro mano certificate mar rapping. To mano na rap kata kapod an school. And then my is being the first runner up dancing competition. My duka bedo number 2. Koro mama school. Memeri yanu display. Yes. Songesha nyuma kidogo hapo. Aya chini waone. Sawa. Yes. Wameona. Koro mugi. Watu wako hapa gangari wana view certificates kuview. Hawatoki na tuachini alusi. Kari ingi pesa sungai motami nikech suit ni chakorwako ka pesa yudo tek. Anyway, buro bet baratari mani luongo ni MC Mose Konyango Mose. Koro. Nisie certificate ka. Ma koro nyaka jopiny koro winj maber. Makaka wiko magruakruok. Chugine matin wawu karo yruakruok no. Kene dia lalo wacho ne ya. To kare Lucine nigi uniform mopogore gi ji. Kare Lucine nigi uniform mopogore gi ji. In ji urwako sikat, in urwako suit. Koro injo my host. Certificate matinge lweta ariyo gi. Magi ariyo mogik. Masa migo gina abiriyo. To magi ariyo mogik. Mae en Kenya Music Festival Certificate of Participation awarded to Lucy Atieno Radol, New Kisumu High, for reaching the nationals finals. I was number 1 Kenya mzima. The all schools, secondary schools in Kenya. Secondary ko so primary, secondary. Yeah, 206. Itimo secondary. 206. Or 206. Yeah. For reaching nationals ndio nilipewa. Ngato zichako Kenya, Lena naniuliza Omari zako ziko wapi? Koro Mari. Mind for reaching national team. Amenye. Mind mar for reaching national team. 206 katimo form 4 ematike school. To my certificate makora mako mugik. Trophies to nie school trophy okanyati. 206. Okay. Koro my for reaching national level. I was number 1 countrywide. School temane Kenya. All secondary schools I was number 1. Charles anakuambia teacher Omari great Lucy. Yeah. I'll be greeting. Koro certificate no. Medusa kona ni Omari letter ya TTC. Ya urecha. Please Medusa. Omari. My is only for reaching national. Koro mondo migi ngegi momiyo na reach national. Magi ngeni I was position 1. I was number 1. Position 1. Congratulations Papa Keto. All Kenya in school. Wewe maro mielu madembaro. Wewe. Wewe. Ping pong
pong shwa bedi aneno ka ng'ato Kenya kacha wacho ni mago mari nowang'e ot lakini en kod gi soft copy mani luongo ni Ken Koi wacho ni Lin Ken anasema eti zangu zilichomeka kwa nyumba lakini niko na soft copy kwa simu. So Omari Nash, yes, certificate matingo ni it was signed by Mwai Kibaki, His Excellency Mwai Kibaki, with Professor, the late George Professor Saitoti. Adier? Yes. Neno kai. Aneno ka nobedi And we were sponsored with Celtel. Anene. Yes. Aluso. Inyone. Ma 206. Position 1. Neno kai maduong. 206 angi mang'eyo. Main kuro mari. Ne was existing. Though commentary to wacho te. But next. awacho ni asomo apodi tange documents mag Lucy go tingeni mag poko tieko pok atieko koro adong gi gik moko ariyo e lweta. Yes. Mae is my certificate of KCSE Lucy TBM Lucy Atieno Radol C- mean grade 206. Ne to gineri kaka nyakete 206 I had a mean grade of kaka nyakete mano hapa ni light chera yenya fundi wa mtambo maya ne light matin maya light fundi wa mtambo maya light mondo gino nen hapa ni kamano koro nyadase Merian chorgini machiegni gi gine mondo koro it was a mean grade of C-. Yes, hapa ni yes. Gine no kaje chaendo English and B-. Aluso karinga English. Bwana aluso riek bwana. Mailungu ni Kisumu High School. New Kisumu High. Yeah. Aluso. Yes. Aninge nyaka chakre sani koro ingama miyo luor. In fact tumbe ni koro bobire karwa ko shoot. Akala werwako. Akala mia light koro. Mia light. Akala werwa. Yeah, koro mano. Mano mean grade mana yudo e form 4 the year 2006. Yeah. And remember I was index 78. Mano nyiso ni ne out of 120. Mano nyiso ni ne nyako moro man gi wich nikech mondo mini bed index 78. Yeah. Mano nyiso ni ng'at moro manoma. Kaso iko nakane ngane ne Said wacho ni congratulations Lucy TB. Thank you. Yani congratulations kama Lucy karebe ne nyono mana book kamano. Buka tono. Toka songra. Igeni jiparuga by the way ni ngat moro mane thum mano ngama pinyo tamo ni ngata na go thum ko somo asa wacho nu kanyo ni lith lwedo gi okrom. Yeah. Janyuol ne ni go samoro nyathi okdwa somo. Yeah. But an mama na ne temo kabisa momiyo aduoko ne minwa Nyaginera erokamano kachiel gi Dana monyuolo mama na Nyaenga mano tho. Yeah. Ne gikonya kabisa magipuonja matieko skul. Koro mano gima agoni gi erokamano. Dana ni elo lakini kumoninde no pod omedo gwedha momiyo gwedha nyaka sani. Erokamano. Yeah. To mama to pod nitie to pod obro medo gwedha mang'eny. The MC Moseko Nyango wacho ni 206 ne an London mana dala mar Chelsea Aluso. Congratulations. Yawa pare Aluso ni congratulations mako poni ati ni jo Safaricom nyaloso en congratulations. Wanya bolo gimalich ka bolo. Koro mogik matinga lweta ne. It's a Kenya School Living Certificate. Mangiso ni Alusi nodonjo New Kisumu High. This is to certify that Radol Lucy Atieno entered this school on 203. Form 1, 203. And was enrolled in Form 1 and left on 206 from in Form 4. Having satisfactorily completed the approved course for Form 4, that is KCSE. Charles wacho wacha ni dhano koso kidi Omari Aluso baro penje ndasi sewaya. Aya. So I want to give you the head teacher's report concerning my courage. The head teacher's report was
She was an active drama member and an industrious student. This is my school leaving certificate. Mayalite mondo. Original. Yes. Mayalite. Aya juu kidogo hivyo. Yena uru asom comment mar Midusa, Mayalite giseneno. Midusa wacho kachichani ba. Nani Marian, tafadhali msikize hii kabla tuendelee. Midusa penjo kachichani ba. Certificate handler mara Lucino on check. Be unyalo bedo secretary na? Midusa Tony wacho ni hawa ba certificate handler ingenu keti manoma ni certificate handler mara Lucino donya lo secretary no mana ngeni wate to kusamangu mitwolo yang ni pokeza mangu mitwolo ana wacho chuth kikang ni omari somo mana magjo moko aya ngane Kennedy wacho kachani lak Lucy ler kachak mar lato. Congratulations Lucy. Yani apeji Lucy ini paka kaja. Certificate handler mara Lucy no on check no genyalo bedo secretary na. Ya wipenje didi ya ochako no kanyo ni MC Mary Nash. Aya alafu Lynn Posha anasema pale nyimbo za Lucy tutapata wapi? Miwa YouTube link please. Yani nyamkamba tindiko dhuluma ler kamanyo. Jaro soja Lucy okipak jaro soja mar Commander. Commander bwana. Commander chogo nyake thuma marusiepe. Mano osiep sudi jaimbo Bishop Magoro. Owacho ni Gor Mahia 001 ler ndi. Correct. Kombe jini kamera tayari. Kennedy wacho kachani MC Mary Nash penjina Lucy challenges mage mokadhe kinde mane Sophie competitions yani sameni the competition ne PF kiso yeah aye go jaber an Ojunia, aye go jaber mano Murin Scovia wachunia, aye go jaber, ngagi certificate, I got only scout certificate. Guys, Mary B. Wajujari, I really love the song Maniwero ni Minu. Congrats jaber. Yawa ginene berka. Ang nasom comments moko giduro. Sophie Said wachuka chani Lucy bel code chunyi no nyathewa. Amor kodi to kaka medo somo kaka gimedo donjo. Koro yuturu ang nasom moko. Lucy ne podi mbele. Poda mbele Martin. Aparo na tieko korka somo. Jaro socho wacho niya. Nyise ne ja checked no. Kiny. Okel okadh mountain dew. Mano jaro sojo. Noted. Jaro sojo. Jaro sojo mano to wamie kamera mondo embende. One ni kende. Jaro sojo. Hey. Yeni. Puro nyera jaro. Puro nyera mera. Som kendu ang ni ati omari medo som. Somane. Owacho niya, nyise ni ja checked no. Kiny, okel, okadh, mountain, dew. Mani ngini jago soja? Gor Mahia 001. Mano nga makakalo to pinchu commander. Ichungo geche. Kuro Lucy you are still talking Lucy Marwa. Correct. Kuro katieko. Yeah. An gi gimoro kae. An mondo mi nadonje thum. Kana donjo ka Jack to it no. Naduka neno ka pod no kanyal sana. Nago bull but ngeni mar school no pogre go wanga. Mar school no ago moro mar piemja. Ko ngeni mar thum to koro chuno nyaka duok tone ne piny koro ugoye moderately. To aduoga drop matin to adonja piko. Alusie nyako mokwongo riembo Kisumu mzima riemba piko katingo ji boda mogola Nation TV. Nyako maluwa ya Busia County. Yeah. Ane makwongo riemba piko 2008 kago boda Jubilee Market Nyalenda, Jubilee State Nyalenda. Yes. Jubilee Market. Kane chopo time manigolo agengo wodorongo. To one tiere gi police traffic miluongo ni Waga Jakambare.
Wagaja Kambare ne ntiere mbele ga piko. Tanbe antiere ma they overtake Maybe i overtake. They overtake Wagaja Kambare. To kasa overtake Yeah. Kasa overtake Wagaja Kambare. To odhi mbele nama ochako overtake kendo. Okala. To kodhi ong'iya achung. To penja ni to in nyako kosin wuoyi ang'ise ni anan nyako. To ang'omiyo ikalo sirikal matek kamano. Ang'ise ni ok marach baba. Ok akalo marach. Ong'isa ni dibedo wuoyi damaki. To nikech in nyako awacho ni mondo idhi driving mondo yud license. Koro next time kachaka yudi to kabi maki. Koro Wagaja Kambare kumora mora me intie police traffic kata kaporo ni sa retire. Agoni erokamano maduong' ne jiwa mimiyo adhi driving license egine driving school. Alusi nigi driving license ana timo driving 2014 Rocky driving. Wewe chakike kwa Lucy bwana. Yes. Ana timo 2014. Atimo 2014 ready koka pod tindo. Sani koro giboyo. Sani giboyo makoro ginyelo kabisa. Yes, that is driving. Mano 2014. Ema time driving 2014 ema time. Kenda timo class mar BCE. Aparo nuneno BCE. Uneno. Aparo nuneno nini adek go. Aparo nunyalo neno signature adek go. BCE. Atimo heavy commercial. Aluso. Yes. Angi badwa wacho. Yes. Kopo ni ati ine mitimo driving. Yes. Ambe nyaka bed gi license. Ineno. Lo rek ni mara. Ineno driving license mukase bedo go. Koro kochuno gima dhi riembo. Ana nya riembo kata dhako. Koro kawata riembo. Kaka wata riembo. Yani an koro kepo ta riembo. Koro kata kopo no luonga to penye nyarwa ni riembo nango ndako ni jodhuru. An gi driving license. Gima riembo ni. Dhako ni to kochwanya. Koro ni riembo dhako. My os. Shikilia. Koro gimani so my host. And sani kata kaponi in 5 years coming. Morins ko penji gaza to poko expire. Gigi bedo renewed. Gimoro kisesomo to ka expire. Gimoro ni license. Atemo mana ngiso ni natimo driving 2014. Yes. To gimomiyo natimo mano. To mingeni ni gi wakati. Bro chopo time makoro anda old giwer. Awene joma chien maya chien bondo we. Kaka koro seche mawe at least ane gi gimoro manyatimo. Apika nyalo riembo kendo marach kendo aparo ni kachako wach ma boda Nairobi kata anyalo bedo gi customers mang'eny. En mana ni apando pacha okadwa ni ji ong'e gik matimo but kawuono taniso welela. Watch okay. What you break button what do you lose? What you break button nyaka jatum mod pi yawa. Aluso baba ke DJ meya. Asume minwanya kiugenya sigombe. Ajeni mama. Alusi TV ndani ya nyumba. Shikilia. Manona koni ni ati every Wednesday wabedogi wasani kawuono akeloni Alusi TV mkendo arwe somo comment moko matintini yani nataka kusoma zile ambazo mlikuwa mnaandika wakati walikuwa wanajadiliana hapo. Naanza na Maureen Scovey anasema pale watch most kikwinji yani sema pole isije ikisikika. Alafu Lynn Posia akupale Lynn Posia akupale Lynn Posia wanasema hao wengine ni lakini kuna zingine haki. Hao wengine ni madhulum wa Ohangla. Nipe ngoma nicheke bwana. Lynn Posia ataniua bwana. Naongeze sauti. Miriam kuja tu dance kidogo. Miriam tafadhali kuja tu dance kidogo.
sauti na donge kolo winjo mami musono kesh manuel pongezi kwako mama yangu mami pongezi kwako mama yangu Jennifer pongezi kwako mama yangu Jennifer pongezi kwako mama yangu mami mama yangu mama yangu mami inasorane mama ni mama yetu ndio mko ngevita mko bele nyumecho utimo bachi mama ni mama yetu ndio mko ngevita mko bele nyumecho ya bosho ni mkani lakini mama anapiga tieno vino yeye na ndono jamaa pongezi kwako mama yangu wewe Aluso lakini mimi anapiga pati setini na ndono jamaa pongezi kwako mama yangu Aluso wewe pongezi kwako mama yangu Jenny pongezi kwako mama yangu mzazi imano mino masna ne ami wewe kama jamii yini miaka bila Lucy TV yini miaka mano kwa afangu ni ala kwa bielu dinu re pongezi kwenu wazazi wote duniani chagua kama naona ina Lucy maana mimi na Lucy jabe wazazi na mabera ina Lucy Rosemary Musana Jenna mimi tena somo ukiumbia ndatigo somo napiga tena na sura maana Jenny mimi bato mami aniponya ya yatina ya Ngoroganda ibiro video mabere Bas. DJ shikilia. Bas. Manaka kiwinjo no endo. Meet Baratari. Umari token inalia ama nasikia zangu. Hizo ni zako huku kwetu bado. Ukisikia labda token zinalialia labda ni huko kwenu. Jarosoja nyisalusini wagane no se de yueyo oyao ohala mar chweyo osera etiedala ne akala stage atiedala ne akala stage Jarosoja aneno ka Luso kona ka chane mit Baratari wach mos kikwinji mano na sesomo zebra no emamori kau mano gane bechona mano Medusa bechona Lin Poshi anacheka yake yote pale anacheka alafu Said ibi puonja piko yawa Aluso Aluso ana donga kurinia Anminena ni anaero riembo kabisa. Kendo gimado na chago eni adona konga tema ne riembo dhako. Yecho. Ingeni kopo ni atini idwange kinge riembo maber. Kuongi chako gi dhako mon. Chako gi dhako. Yani wuko idwo ot chieng' moro, dugo ne tinyalo fund gigeni. Nitakosa. Makato kokoso te. Fund gigeni. Kupenja gik because ko fund. Mariwaja ni bango madhiriembo. Anto chiega okanyariembo. Anchiego okanyariembo. Yegi gumiano okanyariembo. No, yegi gumi okanyariembo. Nikech pokanyom. But in any case ni ati ni anyom.
Tariemba riemba. Anigere chiego kanya kelo live kaka neno obet. Ige gimomiyo kanya kelo. Donge poka nyombo. But in the case ni tekelo da. Kisenyo motibro kele live. To kwano ko wadi ma live gi family. Ai to ikoro anan baba. Omari mani seri mteka ke seri ambayo watu wakia. Adonda logo achi chini ngato samoro biro yuro ko kawi to wachi ni. Masango mona neno kutimo ko mari kamera cha. I don't want that. I don't want that. I don't want that. Sero mokamba. Temi ko ripo kinyo biri to nyombo yigama. Ina no. Angi mangere. Angi ni moma majewa. Angi moma majewa ni ke story mara Abraham gi Sarah. Igeno dio kelo maga giti. To parenia emikono Abraham koseti ni wuog gidhi e date gi Sara e piny manya sai madhi kono tiye ko kone modhi onyuole Abraham emodhi okonyuole Abraham modhi onyuole Isaac iwinjo emodhi onyuole Isaac koro ko onyuol Isaac ujo ambe mano nyiso ni it is still not late, it is still not very late, pod abiro mayudo moro but ngama nyako maneno ni ati wanya move on. I'm very ready. Meanwhile, adwana chaka duga luso tibim, adwana chaka duga luso mondo Merian koro penjo moko ma serious. Nkech Merian mano poko penjo kasto angna atir kacha nikech aneno ka odong mana dakika kan ng'iyo korot kacha. By the way wan gi sa koro kan ng'iyo korot kacha neno ka en sa beach gi dakika 35 to no wacho ni watieko sa 6 ing'ama ni budho ni endi amedo kwayi ni mondo wamed bedo mana kaka ineni timo no nikech kokun to onge gimo nyalo timo. Kawuono nwa support Luso la Lucy kendo namba ne waketo kanyo inyaoro ne gimoro Lucy ang'eni simbi ni on nikech wadwa somo jok moro ni gimoro matin. Jokmoro nigi moro matin kaka Jaro Soja neno ni kacha Ken Koi nyaka ngeni anket gimoro Lane Poshi ya Nyamkamba lazima ataeka kitu. Maureen Scovia yule ambaye alisema kuwa atacheza ngoma zako studioni kesho najua atakuwekea kitu. Na ni vizuri pia ukipata kitu lazima you appreciate unapongeza wale ambao wamekutumia. Ndo maana nimekuambia Lucy lazima simu yako ikue on ili labda mtu akikuwekea kitu lazima tuseme hapa Omari, you did the Lato challenge very good. Kuna jamaa fulani hapa ananiambia Omari, you did Lato challenge very good. Yes. DJ, ketleki moro matin. Aneno Omari, you did Omari ketleki moro matin. Gimoro se donjo? Net. Oh, let it suwa. Sauti. Emosona menwa ateni nyongena. Eu sempre que ele chama mim. Rosiro smeri jaber, mano minha amiga. Se menina vídeo pede mami oh. O se menina vídeo pede mami. Yes. Shikilia DJ. Aneno ka iko na kazi chania Luso Donje Studio. Iko na Luso Donje Studio kachani kecha kori di penjo gi Merian. Ingama neno akubara mara intiere inyalo penjo penjo midwaro mana kaka winjo no endo inyalo kono wajatho midwaro ni wakete platform ni this next time nikech wambe wadwa ne watiyo gi options meku ingata mogwachwa. We are still appreciating aneno ka Luso se Donje Studio kacha kendo kora aneno ka gesebet gi Merian dhi penjo moko matin. Sama Luso bet no endo aneno ka Zuri mit maratari aneno ka gidong majeri okende. DJ miato matin mondo ket kamera ongina alu Mira
penji musipia geno Jalulia Dali bene na winyo penja Fana kesh Obuma Hey! Yes, mano niluongo ni Aluso. Hey, Aluso. Miriam, it is your turn, please. It's your turn to ask some questions. You shoot some questions to Aluso, then I know she will respond. Alusi. Yes. Maniluongo ni Aluso. Gima anyalo penji ni sani kumichopeni iluongri ni upcoming kose artist mose ni bedo stable industry kose kodi kanya. Okay, sani di kaka nera okana upcoming an artist. An artist. Correct. To ngano men role model mtu mwenye unatamani kufanya kazi na sasa ukipewa chance uwak na yeye utafanya kazi na nani? Role model na kumchuo koso nyiri. Any chuo koso nyiri. Oh, okay. Koro in genre maro angama wanchini. Aparo ni kanyalo yudo chance. Maindi awacho gima ni chunya. Aparo ni kanyalo yudo chance gi Opija Kaele. Aparo ni mano nyalo miya platform maber. Yeah. Eni maparo ni kago kodi kolabo mora gombo na go kodi kolabo mora chiel. Mapek. Yes. So ngano mi look up to ohangla nini? Msanii mane mi look up to. Ngat mi nyalo gombo ni ichop kumentiere sani. Okay, gisani to kaka neno the look of things agombo ni abede gi nying ma inde wunyandare nigo. Ambe chieng' moro mondo okete billboard na Kisumu dalawa. Kech inde en wudu Genya kendo en nera mamiyo luor. Kone kanea. But agombo ni ambe chieng' moro billboard obede Kisumu town dalawa kumonyuola. Mondik na Aluso. Yes, mondik ni Alusi TV. Kaka nyocha oket mar inda wunyandare. Mar boom play. Awinji. Koro kigolo inda ti replace gi. No, en be mara ni aniadho taskis kacha. Tanto koro mara iketo a roundabout mar KCB. Hey. Roundabout mano koro main CBD mar Town wa. Pesa. To sani intere gi collabo mabiro up kose podi go single. Okay, meanwhile poda ago single. Aparo ni ange singles apar gi odiochiel. To nitie thumbega ma gomo mane chon kana golo 2016 kucho kanyo ji pok ong'eya. Koro thum mane ji ong'eya go kabisa mane Ramogi Lunga go road show 2019 before corona iluongo ni Osiepe. Mina tieno jawaya uke nyama goya. Mina tieno jabanjo na tugora yeah. Uke nyama goya na tugora yeah. Alusi abiro mos. Nyathigi Tony abiro mos. Awero siepe mosega konya. Mijuka mawuodore mobanjo nuong. Mijuko siepa mawuodore mothum chong. Alei koko wuojo kendo banjo nuong. Onjimba de bunde basunge nduma. Onjimba de bunde wuodu Genya. Aparo ni mane tu mane umijo midongi yako. To penjo maji mang'enye penjo mondo wapenji. Ni integi ng'ato kose intire. Aparo ni
koso penja gi Mary Scovia kachel gi Mary Nash. Koro ingicha kipenja. An be penjo gi magi osenyiswa ni wapenji penjo ni kibiro. Okay, jinusu ngisi. Imbe ni ngisi donge. Koro tabedo ng'eyo. Okay, sawa. Alusi Tibim is not single. I'm dating. But I'm getting married. Or I'll be marrying someone in 2 months' time. You marrying or getting married? Okay. Adhi donje keny. Wawach kamano. Koro adhi bedo ng'ama nigi ng'ama ohero ma koro wan kode ot together. Sani pod adak kenda to dak kende. Aparo na kete ler. To koro arus ni pokia alikawa. Ose wano kwa. Arus to podi aparo ni maybe 2023 kana. Yeah. Magoe penjo mane ongisa na penji kichopo. Sana sana ne gidonge kingi ngato. Ngat mi look up to iseduoko down. Alafu ngat mi gombo go kolabo opija kae. Kende. Okay. So far ema magombo timo go kolabo monde. Kuom nyiri ngano mi nyalo gombo work go sofo. Okay, kuom nyiri. An kaka kimada. Chuny man go. Ana nyalo gombo ni anya timo kolabo gi nyiri. Okay, aparo ni pap ka sani kang'iyo. To aparo ni kang'iyo sani gi pap kuma wantie. Aparo wan nyiri adek modong e pap ka. Yani mawach ni sani makoro gothom. En achieng' Nyawasi, Beryl Lenyakach, Alusi Tibim. So far sani kaka ng'iye wan nyiri adek kaka nene. Koro an free. Whoever feels ni nyago koda collabo between Beryl Gachieng, I'm very much free. Inyalo biro ingisa na Lucy adwani wariwre wago e thum moro kama. Ama samoro anbe kan gi thum moro tabuni adwani mbi so na duondi kae. Yeah. Oh, Aluso, that one was a great conversation between you and Mariana, and I really like it. And so I have very few questions to put across before we summarize everything that was going on. Yeah. And I just like it the way you put it. It was very clear, and from what I can see, you have a lot of congratulations. I think these people will support you, and everyone that is watching us. What I want to tell you is that you people go and subscribe to the channel. How do they get you, please? Mani kibado na page mondo kura at least ngato nyagi nekech. In kaka Lucy Tibim. You dinamo. Do you have the social media handles? Yeah. How do they get you? By the way, how do they get you? Okay, fans, you may follow me on Facebook channel Alusi Tibim. Yeah. On Instagram, Alusi Tibim. Yeah. On YouTube, Alusi Tibim. Oh, it's just that. Only 3, yeah, Alusi Tibim. And you know what I like from you, Aluso, is the way you put Alusi. No. Is the way she put it, you know? You know, we have to appreciate all the certificates that were here. You know, they cannot just go in vain that way, you know. So we have to. What I'm doing here is to appreciate the certificates that were presented here. So I can't just say, Lucy, and this is a learned lady. I think those people who are watching us, you've learned a lesson that not that all artists that you see in the field are dwarfs, maybe academically challenged. No, it's not that way. Knitting a man passion. Omio kikineka ngato mako microphone tigo ni achawa. Then kikineno mari loso kara ure stage. Monicha omari ni rie. Escovia Escovia donji wo. Ati wo mango to la kera wo to beto karo mari dubu kama. Washiro mango. Mari ni rie, kumari ngamoso. Tie penjo moro machanda. Penji Madaero monda gom penji. Nyawadoni openji to ambe na temo penji godo. Iwacho ni you want to get married or you want to marry. She want to marry. no the loss e gido luo. Ni odwa donje keny. Osapendi gido luo. Ine midwa nyombo kosine midwa nyuomi. Okay. Yeah. As you see, I'm on media now. Yeah. Everyone is watching. Yeah. And maybe it's worldwide, eh? Yeah. Let me put it in short. Alusi Tibim is a real tomboy. Wow. Yes. Today I've said it. Siri is no. I'm a real tomboy. I don't date men.
And for those who are maybe sending some blah blah messages, DMs. Yeah, keep noted. Maridano I'm a pure tomboy. Banoko sekidio man. Kura kidi. Omari kwa ni interested, ulikuwa na interest ama mbona uko? Omari chali go buka. Omari wo. Aluso is not dating, man. Aluso is dating other ladies. Kura kidi. Koro manyiso ni wandi Mary ya hoya be Tuko na chance. wandi chance kumaliza. Yeah. Lakini wacho ni ntengato. Osipo buruno kona gimoro. Niki yudo nyiri ariyo kametho. Kiki donji dirgi, kasti nyiew ne jogo kongo, mi par ni aro kawuna yuto. Ikiagri kari nyiepo ne mana dhako ge chuore. Ginyiri ariyo kari geni nyiepo ne dhako ge chuore. Anyway, it's not a joking matter. Yeah. I know why I decided to do that, yeah. Yeah. Mm-hmm. I know why I decided to do that. Just tell us, because you know, it's very rare, even for those people who are dating fellow ladies, it's very rare for them to just be frank and say. So it's like you have a serious reason that... That's why an date was... Yeah, exactly. Uli heartbreakiwa. Okay. I'm sorry to say this openly because I know even my mom is watching. Yeah. And my girlfriend, wherever you are. Oh. I know you are watching this baby. I was raped at class 3. That's why I hate men till date. So I think today I've put you noted. Okay, so that's why I hate men. Omari, so usione mtu akifanya kitu mjudge. And my role model I think is Finally too. Allah. Yeah. Watu wana judge tafadhali mumemuelewa. Wakawa many. So fans, because I've said I'm a tomboy, usikue na ile rombaya ati Lucy is a tomboy, mimi siwezi kuwa fan wake. Don't judge. That is me. Yeah. And it's real me. And the family knows it's real me. Jarosoja is saying, wow, that one should go direct to Citizen News. Team Gimamori, I will say, Omari put this in news. I'll put it. I'll forward it. And I know with your help, Jarosoja, it can reach there. And I think that's why we are bringing this. Because, you know, we just start from somewhere is when we can develop. Okonya bere ni bwana wanukuru wa walk ka what are the news wachako kama, and then if it is something worth to be displayed like this one that has been said. In fact, ingene magi maose timore ni jimangeng, it is only that there are few people makama out mawachini bwana ana timo kama people will just pretend no and hazi, but they do it. Me, I'm real. Okay. Yeah. So natangata ma watch kumoro winjo, that is the reason why she's doing so. And I'm very sorry I didn't know that. I decided to put on men's satire. Okay. To discourage men, but in that discouragement, Ponti Chuma follow Amondo Sarah. They want to know Alusi Emna Manane. Yeah, but Kawuna Parananusu live what I passed through. Makata kuma intira no kaponinya tiumoronti manobedo rep kate na paroni film Alexander. For that is what I passed through. Okay. But I'm sorry for that. Baby, wherever you are, I love you so much. I wish mtu angesema hivyo juu yangu, imagine. Oh, so no. Let me ask you, Marianne. Yes. Do you want to tell me that you are single and there is nobody who has ever told you that? No, people are watching, and if you are lying, I know maybe one of your boyfriends are here. One of your boyfriends might be. Ajaniget nimesema I wish mtu angesema hivyo live on camera. That ananipenda. Sisi zile za kuambiwa choche kwa simu. Oh, okay. Like Lucy has just made it true. Na kila mtu anaitazama. Na kila mtu anaitazama. Nakupenda kwa choche. Wa bedroom. Mano be kona gi moro ni wabede ururil nitie jomoko magundre no ero jowete gi tonde ko ondike status ni I'm missing somebody. Okay, nek somebody no. Nikech ngeni Miss Roni to Brian be unugo. Omari wewe urukono nyiri udak mana ni wero waka une yongeti dak wache chiyo mbele di Omari kwa libe wateka kone dem misane ne kone Omari uwo. It is my time. Yes. Okay, dem wangu
What is the one? Wange ni ende mwako. Tuonge gi nying mame. Mari de mwako. Hata sini baby betile ng'eny nikech wang'eny paporo baby ng'eny luonge gi. To koro ng'ato kasini ati baby ng'eny luonga gi nyinga to nyinge no sekete fede da. Igo luonge. To ko sekete na ino wuone wacho niya. Wajo machuo. Ujo machuo wakau kaka u. To wambe kawa kaka. Koro kata nyingo seketore pa. Koro kawe ka wakawa ngech pap be onge ko. Ingeno mariko wacho ni dem na Tomasio ngeni ene demo mari. Jackie ngeni ene demo mari. Irene ngeni ene demo mari. Okay. Koro sani kod no wago. Anangire mang'eny. Mari pari na gini gide isgia uwa. Nile. Adiam. Nakupenda sana. Cindy. Kendo. Nakupenda sana. Omari nyaka gisindi. Jackie. Nakupenda sana. Sharon popote ulipo. Imetosha tulisema mmoja. Omari ini net mana nyiri machonchon ngeti. Iwachunia dichwo en transformer. Kaki neno kelo macho dino. Kaka jirani boli elne mele sio. Iwine nyingu mote Omari go bago nyiri. Omari nyiri go nyoli kama yake. En va kukatio. Wao wachachial. Nae. Wezi penda wote. Valerie. Watu wangamiero Omari. Ngamaluko ni Macedoni. We mbona koni ineno dichwo mondo dag maber. Yes. Nyaki yud dhako mueri kabisa. Nyaki yud dhako matiru ni pie luo. Huyo ndio tunasema. Ndo nakwambia bado na kuexplainia. Nyaki yud dhako makidonjo to yani okuli kasto nyaki yud dhako makoponi onge pesa to understand. Then lastly nyaki yani lingine. Lastly nyaki yani shwania moni giteo kongere. Omari kidoje ni in gi madam basani kibire ni baby. Kawuono ta wuotho nono. Tiko ni wano Omari. Omiya. In fact, mani ki momi en dem. En wadu wani duo mani wani. Dong nitie moro mabe kale unole to luoko. Mami ya pesa cha. Mami ya pesa okluo. Joluok lewni ng'eny. Kaso nitie moro modhigo. Joluok lewni ng'eny ngina ndani tani kata ng'ati kumoto. No. Odo families ko gemia. We Lucio ngiso advice momiyo. Ema wacho niya, gimi watu matin ka gibika ka waduogo. Ta penji bugi. Wapenji bugi. Baba mi watu matin. Oh, sawa. Tumating maralu. Osiepe. Angeni unya kono ani kamera quality chalo na the other time nu complain ya kamera chendo. Kamera chendo, kamera timrenade. Aluso wachini ketu siepe. Aluso isawa. Aluso wachini ketu siepe. Oti wachini awori ba. Omari. Hey! Papi eduong Omari, papi lach, kiki wachi. Omari jogi ng'ei. Ano kanya kwanu si, ano kanya go kono ngane Calvis Joma. Wacho ni camera is very clear. Very good. Dem no kanya kone camera ni aere nikecho saneno. Kasu dem na nege baton. Omari dem ni dong no ng'eni biro ka. Dem na nonge ni biro ka batani gi baton. Koro makawacho ka manu nyiso ni atachalo gi malando gi mok dhi chopo. Ang'amu na tika live. Ang'amu na tika live kasa dia kone ni baby. Era maro ngeti ge mano wacho no kwadwa. Kata nyasa wacho maber ni ati kikiland ni jigi mora ni ki. Gimoro ado ni giketa to moro matin. Baba ke to moro matin. Mondo kore kwa bene. Camera is very clear. Hey, Aluso, as we conclude this conversation, first of all, I want to appreciate you so much because you've just showed me your certificates and the respect that I've been given you has been increased by a lot of percentages. Koro mano nyiso ni sani luor machaka mi Aluso luor mami en manoma. Ka watieko gimora mora ma ng'ato time wang' pinyne. Nitiere side maber
Gisa marach. Iwinjo. Nitie gimoro iwacho ni ke jothum jochode, mara jothum jora, jothum ginene. But nitie jomokao thum kaka profession margi. Iwinjo. In ikao thum kaka profession mari. Nitie tich moro mitiyo Nairobi ka kendo koso side hustle koso en mana thum no. Okay. Thum ne tich matiyo. But awacho ni okero ga lando gika. Yeah. Land no kawuono. Atimo ga gika chini ya maji. An ga pika chiel dala mandike ng'ato riembo. Oh, okay. Yes. Emo mi ahera luso. En Koro 2020 last year. Yeah. Aparo ni nuneno ka corona nodonjo no 7 months. Exactly. I was to come to that corona pandemic. Yeah. But kane chopo October Uhuru Kenyatta no yawo piny, mano the president. To time mano yawo piny no nayudo ka nan gi big challenge nikech ng'ini koro pesa be ok ayud maber. To thum be ok ago. Yeah. But natemo matek. Maloko ne min out 3-bedroom house. Adwa no pam na matin. Congratulations. Wawacho ni chelia ino kiwo in kechwani wane mo congratulations. Ore no bed kidi to wan obed gano. Wawacho ni congratulations. Wawacho dire. Wapado kwa wacho, wapamo kwa wacho. 3 go. Kidi kikuo. Kidi dani mawuoyo. Aya 3 go. Congratulations. Umarigo gino de. Katan no ano ambika okairo let kata na gero ot dala but magero chato Okay, watch. agero ukia gugo no na wuotho no bai mangai kora afa akwanyu mabeti moko tagero go. Epoko wachonga. Yes, I lose. Kore iwacho ni dhi migero ne madhe ot 3-bedroom. Aloko ne ot aparo ni kanuneno it's 2 days now keche wadonjo sauchiel. Aparo ni jogma follow Facebook na noneno kana ngi madhe, that was last year. Keto odno kaka en 3-bedroom. Tagere mar semi en yien gi lomo oyuaye maber. Koro sani am working on tiles to gi cement mondo plaster od minwa. Katieko ne tager ne rentals dodi mokapara aparo ni mana aparo na botimo maber. Congratulations. Mana kamano nyakora mogi mana kaka hinjo no endo maendi platform. Ane first born e odwa. Oh. Nyaka chiel. We kikwil ane last born e odwa. We kikwil ane last kendo ane first. Wiu kik wil. Go ya compare. Wiu kik wil. An no bikoda kenye tini uno. Anadak na Kisige mwona nyoyo. anadak na yomi ka koro. Yo madanga wacho ni ani nyathi maduong' kata matin. Tama nikech nitie moko dala maluongore ne nyithindo madongo. Iwinjo. Kisige mwona nyoyo. Omari. Gima nyalo wacho Moke ni interview ni kawuono. thumwani kaka an personal Lucy. Yeah. Nitie challenges makale mang'eny masakale. Mokwongo pod aonge instruments. I do hire them. Tido ka samoro for example club dwa mi siling 1000 sechogo ban tiere gi dhana kata beach kata uchiel mandiko machul jogi machaka chul gik mahaya instruments gi aido ka samoro adokot 1000 to let na but mondo mi koro nyinga alosi bro chuna kaka pesa no koro an mangi kaka bro chulo gigo ayie dong nono to joga matiyogo achulo instruments but achulo nikech next time pod abo haya gi abro dwaro kon koro mane kaka anga koro matin mayudo plus ga piko man dala cha ema ndakero nego mino ot taparo ni kani Nyasaye bomedo gwedho mang'eny koro advantage mawacho ni at least ji omedo ng'eya kabisa mano mokwongo aparo ni YouTube and the first female artist mar Wangla man gi subscribers mang'eny In the subscribers adi around adi sana. 1.2k. Congratulations. Then FB followers and give 1,900. Congratulations. Then YouTube, Instagram Yeah. and give 1,020 followers. Wow. Yeah, and then anti-regi page Mar Alusi Tibim. Mano koro page, not Facebook account, followers, whatever. Yeah. Page na anti-regi dano 986 aparona bila 1k. That is great. Yeah. Alusi TV, what I can tell you when everyone is watching is that you are doing great, and among the female artists that I've ever come across,
I think I can grade you to be one of the best. One of the best artists that I've come across. I'm not saying that you are the best, but among the ones that I've come across, you know, maybe there is somebody that is watching somewhere and is saying that why is Omari degrading me or something. No, I'm not degrading someone. I'm just saying that among the female artists that I've come across, the Alusi is one of them. I'm very grateful, Alusi. Kenda adwaro ne chance murong ne adwaro gone ji erokamano ji duto te mono watch one ke channel ko se kalo ka chanya gidaka ngwen no wacho ni watie ko sa auchiela wanga kaka pile unge maber ni wabiro sa adik pile to gisani endi adwa kao thuolo ni matin monda mi Aluso onyalo miyowa wach moro matin kata piece of advice kata wach ma en go wach ni mogik kapok watieko kasto bang'e ang' watiege thumbe to wachako romo kendo chieng' machielo. Aluso dakika ni adwa mi dakika matin kende mondo imiwa word moro matin iluongori you as a mother now ingeni in kaka koro wabet kodi ni koro I can grade you to be maybe as my mom now, no? Koro an advice mane minyamiyowa the artist fans everyone artist, Okay, mokwongo ne fellow female artist. Angiso niya. Mokwongo wami jotugo luor. Mano mokwongo. Sama isandiko ng'ato, obed kaka en ng'ama indiko, kik waserre gi jotugo. Mano pacha. Kalore gi gik masanene thum mar Ohangla ka. Female artist. Ji degrade wa nikech waserore gi jotugo mwandiko. Mano mokwongo. Mar ariyo. Webedo ni kiwer to fans karibu 10 mamieli iso nindo kodi. Mano no. Miri heshima. An afadhali ji owuo kuoma na Lucy and lesbian kata tomboy as I said. But I'm so proud nikech joma mielago poko nindo koda. Koro luor nyakimiri luor. Yeah. Mano advice to fellow female artist. Wetega. Mane gima nyalo nyiso miri uru luor. Ji ochayowa e pap mar Ohangla ka ochanyiri. Adiera to bero kapande. To mogik. Ne jathum mora mora ma piny miluongo ni fellow artist. Ma piny ma upcoming. Never give up. Kudos. Good night. Wow. And you two keep pushing, keep working harder, utafika mahali unataka kwenda. Na muamini God ni kila kitu. To those people who are watching us, adwa go ni erokamano maduong' mana kaka ineno nendo. Ang nawe thuolo ni endi ne my co-hosts, they will start from the other end. Aluso siwuoyo maber mana kaka winjo nendo kendo ing'ama kawo point apani senene to mana gi support maru we shall develop this platform to be bigger than it is now, you know, and to better it more. So let me give my fellow Kofi Makadori penji kacha ni Tom nani? Tombo. Tom ni nani? Tombo. Kofi Tom ni boy. Kofi Makadori anatuuliza. Tom ni boy. Haya, Tombo ni nini? Kofi winuo. Openye ni Tombo ni nini? Tombo ni boy. Boy. Tom ni boy. Yes, Scovia. Hero urukamano mana kaka nwa chako koro chopo time akoro wa end up. Gima der washo ne jogo ma watch. Umed support Lucy TB nikech ka onge un to angeni Lucy okinyal. To mar ariyo umed support one nikech dhano chako mana matin tin kama nikech kata jok moko go kuonde ma gintiere ne gichako mana gi kama wantiere ni. To mokuongo kapok angeni pok ginindo kendo gi watch siepena mahero sana Irene Nyaraimba, Carolina Nyarabandu. To nitiere ng'ama no hora ka mano kona na ornu mos na poka romo kode iluongo ni Onyi. No kona na mosu sana. To wacho ni akonu ni entiere Nairobi utem follow kuonde ma entiere nyote kodonjo Nairobi ko chako. Onyi Papa J. Onyi Onyango sijiwo jisuba. Mani luongo ni Onyango Papa J. Yeah. Onyi Papa J no masana. Ero urukamano
unindi gikwe waromuru kendo next Wednesday. Asanteni sana. Mitbaratari aya koreka wan gi the fellow artist. Nitire gima ng'ato penja ka into ma idhi duoko kendi nikech kamero mi. So mane the last comment. Aluso som mano Austin Rams Omari dem ma obet bathino nigi ng'ato. Odwa duoko. Poka confirm. Ingeni ging'eny koro pod atimo interview ane mchujo confirm. Okay. No. I really like the lady because the lady is speaking the truth. Okay. Confirm bado. Okay, amesikia. Konge, your last word as one of our hosts, you tell them your name. You know, there are some people who are just watching, but they don't know you. Okay, mi naitwa Marian, actress. Akiani watch ni manager Maro Mari. Just say. Manager Maro Mari. Director Maro Mari. Director Maro Mari. Mbona nakushika, sorry. So kitu nawaambia mjaribu kusupport Alusi Tibim. Anatoa ngoma poa na bado anajaribu kuzidi kututolea ngoma poa, anatuburudisha na mkisupport Alusi msupport Omari Nash pia anahitaji support yenu na channel yake. Tunahitaji support na mumpush kabisa, ni boy mpoa. To Alusi nigi song mabiro manyien. Atuambie ni gani na tutaipata wapi? Ayo smile. Okay, my next song na itashtua watu wengi. The title, My Baby Mama. Yes. Wow. Onjinwa. No, watachukua lyrics, yes? Tunatamatisha. Yeah. Dibele kwa machia kwa mjako bedo wa yere ngeke design wako. Omari cheja. Alusongi sawa ene amono kwa changanya teach. Gichode. Kono Omari watiogo okwanyal kabisa. Omari wo. Omari ni kaka wadwa Martin. Alure aheri sana. Wadwa Martin. Ingeyo do. Angeyo. Ya, angeni jimangenye wachoni dem Maro Mari, lakini Omari ni brother wangu mdogo. Umpenda sana. Owidi Junior wachuka chani Omari nyathi moro to mako wa ng'akanyo, lakini we aneg taya. Anyway, Alusi keep it up. Aneno kama tupenjo kani Alusi, how old are you? Alusi Tibim is 35 years old. Ever young, yeah. I'm born 1985. Wow. Alusi, ona. I'm 35 years old. We salute you. Aniri. Asiemu we upando igu. Wachura beer. Lakini Omari ingeni atuani 16 ndo. Yeah, I know that. Atuani 16. We upando igu wachura beer. Jarosoja amerudi. Jarosoja, we salute you, man. Coffee Makadori Sibaluo Goto ni kumara Babadi. Anpora Tambuai. Coffee my guy. Coffee poda Tambuai manoma. Koreka wangi Austin Rams. Ingama noma bwana kumara intire agota ni ngata mono watch nyakanewa chake waziri Roni karibu sana Jaro soja wachoni itieko saadi ok anyal nendo kapok iwuok umona nendo itieko saadi ok anyal wuok kapok nendo watieko katika sani adwa ka thuolo matin munda moso siepe na moko ma osebedo ka support one as I have to tell you, I have to appreciate Achar Gardens. Achar Gardens in Nairobi has been promoting us. The more Golo to our approach, they are always there for us. Achar Gardens, you are so great. Achaka salute Egesa. Egesa has been supporting different artists. Egesa has been a home for artists. And Egesa natangata mawinja te negi watch bwana, I appreciate them. What wadongore
kasto ngato no ora ka iluongo ne ba kwaru inge kwaru mogolo to manyene Paul Makodera. Paul Makodera is now a musician kendo odwa support maru apa ni next oningo bed ni abedo gi Paul Makodera e table ni ndi yote yametendwa Paul Makodera kumoro bara maintiere book a date with us oningo bed kuri table ni ndi Paul Makodera is now a musician. All the Angla musicians unemomio sani koro inyalunga ni MC Omari Nash asa liu tu kumoro moro maintiere managers mago hangla kumoro moro maintiere akwa ungono managers mago hangla kumotingo Ogenya Bulldozer Kokomo Victor Pinyore. There is this my guy Odire manager for maintiere and several managers manu kumotingo Gwela Clemo akwa ungono kumoro moro maintiere. I understand I was celebrating samaji yenyu to I was celebrating. It's only that it's my nature nikech iyo kwang. So I appreciate so much. I appreciate so much. Natangata mono support wa akeni ntinga mudo ngwach nkechan katika ne angalo kamera. Adamoso sipega moko. Mosi. Yeah. Okay, kachako to katieko katieko adwani agone usipega moko erukamano kabisa gisabedo ka supporter. Yeah. But angeni with the time to pod gibo medo supporter mangeny. Team Choka at large, thanks so much. Aya kachaka doke Egesa Villa, that is Lismore. Yeah. You invited me officially on your birthday, that is 4th Saturday. Saturday Presinda will be there. I'll come mama nitakuja. Okay. Umeni-invite officially nitakuja. Yeah. Thanks so much chenye mlinifanyia mwezi wa 6 wakati nilipoteza baba. Mlinipea support kubwa sana. Yes. Na Egesa University au ni watu wa jikoni. Shukran sana. Daki mozo Uncle Sam baba ya. All my MCs. Na wapea shukran sana. All managers wote. Na wapea shukran kabisa. Yeah. But especially Pius Omudho. You've been congratulating me all the time, whichever way. Nikiweka ngoma, nikiweka nini. Pius Omudho, manilungu ni live wire. Shukran sana. Yeah, that is Pius Omudho 001. Asante sana baba. Aya Ostino wachonea anbe katieko aorumus ne manager nino. Smile ne mitu. Uto manager nani kapokusero mudhigo. I have to appreciate her because Mosebelo ko push wire from 3K to 7 and 7K plus. Continue subscribing in They have been working so hard with Lynn Nyamkamba anajiita Lynn Poshia. I have to appreciate so much. You people have been supporting me but ko adoni konjia luso Angiso Catherine Paul Mama Maya. That is my girlfriend. Oh my god. Wow. Yeah. Adhiambo Atot. Besh Ogendo Nyarae. Kachiel gi Martha Apondi Masidis Chumebe. Yolanda kantie UK. Amuso ute to kumora mora muntie ungena Lucy Oyeru kabisa. Bedo gi chuny ma untie go musabedo kukonya godo no. Aunge manager but whoever feels ni nyalo bedo manager na manyalo supporter arwaki mang'eny. Thank you. Baskoro watiko asomo mana comments mugik giendi Kofi Makadori wacho ni orna uru ne bon sana ma Aluoji Panoran popote ulipo by the way MC zote eno wacho maber ni koro gole MC utere bonsani bonsani Aluoji Panoran alafu waziri Runi Odhiambo wacho kachichane Omari jogi biro duoko wadala gisero no manager bwana kusero manager ligeni mana wadogo dala customer Slim wacho kachichane collab na Lane yani gigo collab ge Lane emumio gigine emumio gichoro gido nyaka 7 koro collab ugelen Lane Nyamkamba popote ulipo collab yenu na Marian nieka mbali sana alafu Master Slim Lane wewe pia nataka support kutoka kwako. Master Slim anasema Omari tinde eidho ekiaya marapa wudra tangu
Sida ng'ombe ida. Ai. Adwa wache kamera ni adwa matindo morutie. Iwacho seche ma agolo certificate mar rapping cha. Iwacho na biangete matindo. In fact mani motieko. Ko Adam yuma na lyrics matin mana wero dierego. Karibi bere nitie kijana moro nitie kijana moro mano nyathi mane mapuonjo but though no yudo platform before me iluongo ni Nebulous. Nogolo thumoro ni tuition teacher akiwoe tuition teacher. Koro an nying mar Rude Girl cha ema koro aduogo nugodo kendo. Chwade. Ushanipa mic nitaroga kabisa. Eva nitaroga kabisa. Mimi nimejaka na sitaki taka. Ukileta nyoko nitakukatakata. Mimi nimejaka na sitaki taka. Ukileta nyoko nitakukatakata. Woisudmos samigo ya doz. Kichako cha mosos timula mana mos. Awinjo ni wacho na dhero. Tukaradeki miya kuon monda chwego. Gimoro laga ka moktaya. Gimoro laga ka moktaya. Gimoro laga ka moktaya. Mari moktaya. Gimegono paro na rapping morambe na boga. Ankore iduoko na mani rap. Kawachini ram paka ra. Go guru gilo pandoma. Gini nyaka hit. Ado ne dego kula bo Paul Makodera. Ram paka ram paka ra. Abiro chwado ngato gi yenda ba? Ra. Mano no. Rumka bana na line achiel. Ana na line achiel banongo. Adwan wache kamera kachichani every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Wednesday. Every Wednesday tuko ndani live na Omari na MC Omari Nash. Ngano medo lines mangeni bia wachani ha. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Aya 3 go. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Aina no MC Omari Nash no nitika ke wachika gimari. MC Omari Nash. Akoro wachwa every Wednesday tuko live na MC Omari Nash.